Jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka oseyo jatend piny William Ruto kuom chuto dhoga jotend utelamo mawuok e oganda Jo-Wakamba mondo tema yuaye oriwre gi piny owacho. Kalonzo wacho ni Ruto ne ochuno jodolo mag oganda Jo-Wakamba mondo dhie kar jot maduong' mar jatend piny Nairobi mar temo sundogi mondo gisire lwedo. Kaka jafombo marwa mar siasa Chris Owino lero, Kalonzo kod jotelo maketo sirikal tesre wacho ni kar jot mar jatend piny sani olokore kar chiwa soya. Seyo ne jatend piny William Ruto ewi romo kod jopiny mopogore opogore e kar jot mar State House dhi nyime kod chwe ka koth. Jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka kod josiasa maketo sirikal tesre oseyo William Ruto kuom loko State House alap mar mit bilie kendo duoko piny nyadhi mare. Don't fall into that trap ya William Ruto ya kuwatumia maaskofu wakubwa wa kutoka eneo hili na wapatie mahelikopta wazunguke nayo kila mahali, waende State House, wakae na yeye kando pale, waambie nendeni mkakonvince Kalonzo Musyoka ajiunge na yeye, wasiharibu wakati wao. Na wachunge heshima, hao maaskofu wachunge heshima kwanza ya waumini wao, na tena heshima ya jamii. Na lazima tumalize hii siasa ya handouts na bribes. What we want is to do what is right for this country and to transform our country. Kalonzo wacho ni Ruto ne oromo kod jodolo mag oganda Jo-Wakamba e State House kendo miyogi omenda mar mondo gichune mondo oriwre kod sirikal mar broad based. Na those bishops wanapatia brand na sasa tufuate State House kwenda ongea na Kalonzo ajiunge na mimi. Yaani wao watu wataamua kutajirika wakitumia jina ya mtu mmoja kama mimi tu mtoto wa Sekuu. Ukamar Kalonzo kod josiasa maketo sirikal tesre odhi nyime kod rodho William Ruto ewi mano magiwacho ni sirikal mare osechungo chenro mag dongruok mane ochako kod sirikal mokalo e gwenge mag Ukambani. Kwanza sisi ni Kibaki na mimi tulianzisha. Ni kweli. Vake Dam, Kibaki na Uhuru akafuatilia Vake Dam. Vake Dam is a very important regional project. Amekanyagia break Senator Manzo na ndio maneno. So ni lazima tumwambie Ruto bana, wacha kuandaa wananchi wa Kenya. Kweth mar Kalonzo kod Gachagua osingo mar riwore nyaka giko kendo tero dala William Ruto e yiero maduong' mabiro. Anasema hii mtu tulikuwa naye hawezi kukusaidia. Ruto about to help you to change the people of Kenya. This country is bigger than all of us and we must accept mtu anaitwa Ruto lazima aende nyumbani. Jotelo go ne loso e kaunti ma Machakos e kinde nyasi mar sidho jadolo mar kanisa mar Calvary Christian Tabernacle. Chris Owino, Ramogi TV. Nyakwaramogi Jwangi report mar Chris Owino no emadwan wadhigo de yweyo mokwongo kata kamano asoma ne moko kuom ote ma ochwalonwa